yani wadhi bedo gi yiero karang'o. Mano emomiyo ne jaka jogi gol notice ne. Mar ariyo, gima ne notice ni oketo maduong' en ni koro keto ni nitiere gimiluongo ni Electoral Code of Conduct ma koro sani tiyo, nikech kiseneno gunizum gi lwenje mang'eny osebedo ka timore ni kaka manyocha timore Homa Bay inyaparo. To jo IBC nowacho ni ande wan lwetwa otwe ni mar wanyalo mana deal gi jogi sama iluongo ni election period. Koro notice cha no keto ni sani koro sama wuoyeni wasedonjo the election period. Miyo koro the Electoral Code of Conduct koro nyalo bedo implemented, nyalo bedo enforced. Kendo gimiluongo ni Election Offences Act bende koro timore nade, koro ringo nyalo tiyo. So koro IBC nigi lakgi, koro ginyalo luongo ng'ato, ginyalo samon ng'ato ni ang'o miyo ukelo tulo Homa Bay. Chon kane pok gazette notice ni otimore, ne ok ginyalo. Ema ni gibedo samond, noneno kata mana ka nomi kata mana jod bura mamoko mabende niseyo koda lweny mabende notimore gwenge magol kala. Imiyo gi fai to bang'e doho dhi to bas, koro mano penjo maber Sharon. Gimomiyo kata king'iyo that election operation plan, nitiere gimiluongo ni stakeholders engagement. Stakeholders engagement ni en ni ande IBC nyaka nwang' relevant stakeholders makonye implement the EOP. Achiel kuomgi en judiciary. Ma judiciary gi IBC nyaka luong kata polise, nyaka gibed piny mani wadhi konyore nang'o e wachni. Nikech inyaparo IBC chulo fine to kiny mbunge oringe do to do timore nade ketho. Mano manyiso ni there is a problem in stakeholders engagement. Monego be ni gibedo together. And one of the things ma kineno that EOP ogolo maber how the IBC biro engage with their stakeholders. Koro mane momiyo gima kamano notimore. And en gima maber ma aparo ni otimore chon maloyo electoral mokalo cha. And kane jogi odonje fees, wan kaka ELGA, Electoral One Government Institute, ne wa support their orientation mondo gibed ni ginyalo kawo tijni nikech time ne tin. And wan go mamor ni sani koro gize gazette mokwongo jo Kenya ong'eyo chieng' yiero, ji te koro ong'eyo. Jo Kenya sani koro Electoral Code of Conduct is enforceable, mak sani ginyalo luongo ng'ata ma foni ketho gino. Sani koro ginyalo kata disqualify ji. Iwacho ni wan waketo mana wang'wa mar mondo mwane kapo nono ni jotelo mabende samoro riseyo ka nikech wang'e kata mana kaka lwasi mar siasa osebedo nyakoram gajwang' motelo ni yiero maduong'. Kata mana campaign momunda kende gin be inyalo kaw negi okang' manada. Ng'ene okang' mar biro bedo kwachwako tende kod mano. Uneno ka campaign osechako koso nang'o. Nikech kaluwore kod chenro mabende lai mabende IBC noketo campaigns tek be ni chako higa mabiro. Nyakoram gajwang' sabich mar onyango seromo. Adoro mar mondo wakaw yo matin bang'e kwa duogo to koro twak dhi mbele. Ikdhi mabor. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Seal ochopo. Tikod steel trusses, studs and channel e keto ceiling, decker tile ego witado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile kod mwandu mag witado ne gedo mari. Ne mathoth you are told and mar 0722 638383 e timo oda mari. Parini wakelo mwandu mainyo kodwa nonu maonge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama anze jo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana socks? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free.
then star 271 hash to get To God Be the Glory as your skiza tune. Nyakwa Ramogi gin ji mane ugen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gin tiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kongo. Igoro nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai. Nyakoronga jwang dakika 4 tok saa 5 mar onyango machiegni wadhi nyime gi twak marwa. Kapok wadonje twak kendo, parni na nyisi ni bura Nairobi ka antiere kod okinde adek. Mar adek osechopo Peter Goro machiegni. Salalnwa ahinya gi aming'a. Waloso kotende kod ikruok. Mano ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Timelines bende nosechiw. Jowete ni bedo oselosi. Mana inya ne duondi kotende kod timelines mabende IBC nochiwo. Mokwongo Oromo ne Nyakwa Ramogi ajwang' no yawre uru. Timeline ma IBC no chiwo gin timeline maber to neno bedo gazetted koro miyo gi legal effect matine kasa ne IBC osa set boundaries kaka gi engage gi stakeholders magin political parties wan gi aspirants including joma nie public office monego benene gi dogindong ne kombe mag yiero. Koro timelines gi gibeyo to onego bene gibedo implemented. Nikech having good timelines without implementation obiro beda gima ber e book but ok obedo supported kod team. Election the team tarik 10 mar aboro. Mano en mana chieng' ma ji goyo ombulu. Election ochakore kane IBC ogolo this road map. Matine election marwa osechakore sani. To constitution anticipate election ma is free, verifiable and transparent. Matine sani kachakore gi procurement. Kaka this election materials libedo procured. Wadwa ni mondo migini obed above board. Obed process ma transparent ma can be audited gi other independent actors. Kiko bedo opaque process ma ne IBC kende monopolize gini without engaging other stakeholders. Mano koro ima biro kelo ne ka election osatimore to ji bedo kod koko. Onego bene jo piny bedo kod faith e institution marwa mar IBC ni. To mondo mi faith ni otimre ok en gima otimre atima from the blues. Otimore kod tim luore kaka IBC wadwa neno kaka ne gisegolo this calendar. Wadwaro strict implementation of the calendar. Wadwaro strict implementation of the constitution. Wadwaro election ma is transparent. Mangata nyaka dawa manie village kucho can verify ne election inotimore yo makare Sharon. Mar mondo mi oganda bedo kod chiro, mar mondo mi to ma oganda samoro nyalo bedo godo ni yiero bitime yo mahuyanga gi dhier oko. Kata kamano nitiere gini ma bende bon no lero Easter kintiere county ma Kisumu kinyalo winja weche motenre kod code of conduct bidhruok ahinya mago mag jotelo. Nyaka sani iwinjo kanyo ni IBC engage kata mna giloso kod jodito stakeholders mago mopogore opogore mar neno ni code of conduct makamagi okete tim. Akiani kaka jalni Roma bende olony e weche mag telo. Wach code of conduct gi kaka josiasa bende wang'eyo kaka timbe gi chali pachoka di wach nango bende IBC ndigi lake manyalo kecho kata bende koro magi to koro osepedha yanga e oboke. Kanyo tadwa wacho ni lak gi bedo madik matin
nikech waseyudo ka kata ka code of conduct iyudo ka ng'ama timo gik mang'eny ma ok dhi e lo mar chik to pod iyuda ni kendo pod en mana kanyo, pod iyuda ni pod ochung', pod iyuda ni pod en jatelo, en mana gi position mare. Koro wawacho ni ka warango okil ntiere kanyo bende giyangnwa maler ni IBC ni bentie gi powers ma kata prosecutory powers ma ka ng'ato ntiere gima otimo maracha to onego bed ni gole ma odhi oyale malong'o mondo kik obed ni onyalo bed ni ipuodhe mondo owuog oko. Kata sani wayudo jok ma timo gik manjore to gin jok ma pod ntiere line up otelo mbele kaka gidwa dhi chung'. So gik machal kamagi ema iyudo ka IBC bende lake gi ok ka yie ahinya, ok ka parties bende ahinya, ma parties samoro timo gik magidwaro nikech jatend party konde moko ema timo gik moko ma yombre to pod entie mana kanyo. So en oboloso chik nade to oboluwo chik nade ka en ma timo gik moko ma yore. Koro mano bende mwawacho ni sama gitimo gigi dogo bed ni wan gi jok ma nyalo miyo kata that is the jok ma NCIC bende nego bed ni timo gik machal marango gigi kuonde ma gintiere. To chik kae to pod wayudo ni mae pod bet matek gin kata jok ma osetimo gik maricho to pod idhi puodha gi political parties to bende gidhi chunga. Koro mane mamiyo kata jok moko bende chuny gi tho nikech kata ng'ama ok ni dwa mondo chung' mosetimo gik maricho to pod mantie mana kanyo. Erokamano ahinya. To akeni okil Odhiambo indi wach nang'a ahinya nyako tenre kod seo ma bende dhi ne IBC nikech nyaka sani kwaloso kotende kod stakeholders. Wang'eni stakeholders nyalo riwo duol kaka mago mag NCIC. Wantiere gi jotelo ma bende osebedo ka loso marach. Moko kuomgi bende wang'eyo mawuok rabna e gwenge magwa kaluwore kod akanda ma bende wasebedo kwa tugo. Ini paro ni IBC otim nang'o? Sharon, bo mana wacho mokwongo ni the commission was formed late, but kato bedo kamano gisebedo ni gisetimo tichgi maber nyaka sani. To the letdown bende anyalo wacho ni is the judiciary. It is true ni judiciary is very corrupt, and this is a matter must be dealt with. Nikech onge kaka ng'ato nyalo bedo found culpable of doing some electoral offenses, nito kodhi court to bribe magistrate to yudo his way imiye fine mo mathin mathin kasto duogo koro embe odhi adhi mbele gi ngimane. So we must say things nyaka wawach gik moko again. Judiciary bende dwaro serious reform mondo mi IBC commission o titije e yo makare nyaka yud support mag the stakeholder, and number one stakeholder in judiciary. So if judiciary cannot stand up to its function mode or team gi mowinjore to pod wabugo mana bedo ni blame IBC to IBC to onge makosa. Ko the corruption in judiciary be nyaka be something ma we call out every time mwuoyo so that people can live within the rule of law. To dongune okinde ma bende yaloge nikech yaloge ng'a nikech dongun bende undu to utiyo ne judiciary. No. Ingeni an mokwongo pok abedo kata pok adhi kata representative an atimo gigena. Yeah? But the truth of the matter is kiseneno kata lawyers madongo. Actually there was a time LSK nyocha timo mandamano judiciary is corrupt. That is an issue that must be dealt with properly. In the other time uneno kata news headline ka judge ni wacho ni ati ni bunde ne safe ne ni kiani no ng'iyo safe mugik ya last December higa mokalo to bunde ne yudre kon timo maundu kamoro. That is corruption in itself. Actually judge no nego beno se wetich. Yeah, because erika kainya lo bedo gi some an item like that is very sensitive. Ti wacho ni ng'iye mana last ke weche moko mokalo kaka ni logoke. So mane momiyo nyisi ni nitiere within the judiciary nitiere bende cartels moko ma must be called out, and the judiciary as a stakeholder mar election bende nyaka konya IBC timo tijene e yo mowinjore. Tingeni ber mar mondo mwalosa ahinya nyaka luore koda weche motenre koda thuwa weche mag josiasa ma bende osebedo ka loso marach nikech nyaka sani nitiere 58 political leaders ma iwacho ni active cases mag jogo ma bende osebedo ka loso makare weche ma pusore
mathuo oganda. Aparo ni bon nek bed waloso gi kanyo nikech nantiere paro moro chien kocha mabende nogol gi IBC ni kapo nono ni ng'ato okelo weche mathuo oganda samoro ko bi bedo kata mne debe nyinge kik bede listi kaka jogek mabende alap dhog gi ndong ni yiero mabiro. Bende diparo ni mano okang' makare makokaw to nyalo kata mana keto weche obed maber. Itimo maber kabisa. Gima timore Sharon en ni keto gini into holistic way maduong' makoro ing'iye objectively. Ayie kod everybody ni blames mang'eny osedhi kuom IBC nikech IBC ema oseyie mondo blames gikaw blames nikech IBC poko wuok ayanga mondo ng'is jopiny ni role mar ng'ato ka ng'ato electoral process ni under chapter 7 of our constitution en ang'o. Kendo mano momiyo duol mar IBC ni osehinyore ndalo gi te. Inyalo neno kaka Jacob blame judiciary. Ng'ato kona moro bro koni no. Ng'ato bro koni ni gima osehinyo IBC kabisa. Enene wabunge bo temore kalo chike kaka IBC dwaro, kaka gidwaro tayo yiero. For example, ingeni Sharon nyaka ne walok chike wa 2016 nyaka kawuono pok wabedo gi chike manyien. Pare ni yande kata mana kisomo kata mana gazette notice mano kelno. It's on the basis gi chike machon. Pare ni 2016 nyaka sane mano 10 years. IBC dwaro ni mondo otayiero kendo dhi mbele manyalo comfort jopiny gi chike manoloki 2016 kata kane pok ingeni 2017 no wito ko yiero ma president. Judiciary no kelo recommendations kaka gidwaro ni mondo olok chikego. 2022 nintire court petition, presidential petition. Judiciary no chako golo recommendations. Gigi endi gine i parliament ka. Koro ng'ato nyalo ng'iyendo jo parliamentarians gi. Ang'o momiyo gitamore keto ne IBC chike kaka gidwaro. IBC sogo nduru on treasury on pesa. Ng'anya kaka gisandre gidang nyadanga giwuok from treasury gidhi parliament gidhi kuom kata budget bende nagidwaro mar mondo mi koro to gini ana gima sebedo kaneno eneni gine magitamore goyo nduru ne jopiny mondo jopiny bendo kol jogi to order. Look at police. Inyalo paro gik mane timore ol Kalao. Jigore to police emo wuok ewi gari malo. To mago are the serious stakeholders mag election. Gigi kose bedo mest ng'at mane mabedo blame IBC. NSCS kake wacho ne duol moting'o ne hate speech. Onego deji obeda maler ni to hate speech ni an offense is a criminal offense koso an offense mane. Nimar jomoko to gibluongo ibiro neno ka otimo hate speech BCI ma. Jomoko to kotimo hate speech NCIC ema samo. What is the role of the police in the hate speech? Ang'o momiyo for example mbunge ma Murkoeni, no mark gi no bedo summon gi DCI. Yes. To Kaluma nito NCIC. Are you seeing that double standard? Dog neno kaka Kaluma nondiko boke ni podo onge. Imagine tunaendie ka o address press of parliament. Which is fine. To ang'o momiyo jomoko tiluongo gi duol cha to jomoko tilawo kale gi DCI. Koro ineno pogruok mage gik magolo trust kuom institutions. And mane momiyo wacho ni kidok kata mana kar vetting miwacho no. Anti-Corruption Commission gi IBC ko bedo piny maber ma giriwo wigi maber to ginyalo ng'iyo kaka jomoko inyal tam mondo chope debe. Ok ni ji te ni giwacho ni look ni Kenya sani everybody iwinjo ni penjo ni ade Gachagua ne onyalo chung koso oyo. Mano is a fundamental question. Monego bed ni osebedo clarified sani. Ni ng'at mogol kaka obedo impeached e office wede gi qualification onyalo chung kata oyo. To bende onyalo tiyo office no. That's the question. Osegoli office ni. Bi nyalo dok tiyo office no. So mage penjo ma jo Kenya dang'ni ka dwaro ni IBC onego luongi miluongo ni election conference. Maluongo ji te. All the stakeholders, obed youth, obed mama, obed jolemo, mondo gigi te gikete it jopiny kaka giikore ne election mabiro ni. And gimomiyo wacho kama Sharon en ma. Wasetimo gimiluongo ni comparative analysis. Kawa pimo 2007 gi 2027 gin gi chalruok mane yiero mwadhiene. Mano e gima kwadwari mondo wabedi ni pod ni jo Kenya paro ni wanyalo dok chien kuma nwaaye nyaka koro sani ka wabungo tamre kalo chike
IBC owach ne jopiny ne jodalawa wan ne waloso chikegi ne watere mbele wa bungegi mondo otimonwa gidagi mondo jopiny ong'e to sate IBC will be blamed, and that is what I blame IBC on. Let them come out very strongly, categorically. Makata katek giluong press every press mondo giwache ni these are the areas mwabedi frustrated. This is how far we are prepared for this 2027 general election. Yes. Warito ka ponono ni jakom mar IBC bro bedo katimo kamano ke jamoko bende nyalo neno ni IBC samoro bende nitie kako lengore na konchiel kamoro gini we kanya ka weche mag siasa bendo tiape akina go ren mane madimedi ahinya ninya Sharon kamedo gima jowete ga owacho kane ine Kenya ka 207 wang'e gima notimore 207 gi kaka nochakore ka wawinjo kaka josiasa wuoyo sani gigo bul madha to I support lwedo ne nitie selective application of the law nekech iyudo ka ng'ato wuoyo mabei kowacho ni ng'ato kik nyon kamoro to iyudo ka ng'ani okwane action moro mosekaune mamiyo jo piny confidence ne utterances aina gi kiwacho nikech ma jiwo jomoko kata mana ng'ato mopogore gi Kaluma next time at ward level be ng'ato bro wacho ne ward ni stronghold na kikibie mano ok en democracy en iwe ng'ato wacho pache ti wacho pache iwache environment manitie kod kue koro IBC ni penjo mano to be gin gi power mar prosecute ng'ato IBC onge such power but gin gi administrative duties momegi nikech gisabiro gi this electoral code of conduct. They have a duty to implement this code of conduct. Gima judiciary biro en kangato IBC after performing their duty koro giketo gi to scrutiny be not time fairly mane wach mar judiciary mamiyo judiciary cannot be entirely be blamed because the duty mar judiciary and you justice to all parties ingin allegation anyalo wacho ni atini yanyo ngato where is the evidence nyaka dia substantiate kone ati my evidence ne Sharon no oyanyo ngato kana na wacho ni mane ni uchochezi na 8 page which criteria mana tiyo godo bo meet the constitutional threshold mar 8 page because bekawa we ne ati en blanket implementation tibro ido ka ngato bro kao jomoko man be nigi influence ya IBC onyalo target a candidate mo ngato ok dwa tiyudo ko genge ne kikodhi yiero koro IBC tijgi onego bende gitiyo yo makare but judiciary tijgi ne confirm ni gik bagitimogi bitimogi within the confines of the law kiko bende ati wamiyo gi arbitrary power magene genyala amwane ngama chung ka wuono to ngama ok chung that is the duty of court koro so far hapa ni IBC osetimo tijgi maber but nitie areas of weaknesses nitie gaps moko mwan feel ne ati onego bende gibedo motegno mana kako sawa onego bende giluongo stakeholders conference mondo jitete to bedi to failure mar chike ok wamiyo IBC ma wamiyo parliamentarians koro wami nyaka jopinyo wabed ga gi awareness moro mondo be jopinyo ng'e duty mar IBC duty ne mare pini mi yiero cha duty ne en mar kwero ji kiko dhi e area no koso duty ne mare en loso chike koro mondo mi kawa dhi e yiero to wayier be jotelo ma represent ideals mag democracy joma duoko wa weche mag 207 gi uchochezi moko manono gima japiny dwaro Sharon ok en ng'ama dhi Homabay kata ng'ama dhi Mombasa kata ng'ama dhi Nandi japiny dwaro service delivery emo mi election ni wakete after every 5 years in the principle of democracy ne kanitie ng'ama ok ti maber to jopiny ni power mar tere dala koro tich IBC sani maduong' en map mane gibiro godo ni wadwaro neno ni ati procurement process mar technology otime yo makare wadwaro neno ni party primaries nikech gigi oken they are guided by the principles of the constitution it must be free and fair at party level nikech party bedo funded from public exchequer oken pesa party ma pesa jopiny ok nyal biro ni ati ni wacho ni ati Jacob kata osiepa ni moro wadwaro ni ati election kadhi at party primaries level wadwaro ni these rules kata laws mane gi submit kucho they stick to them mondo wabed ni wana democracy at party level and at national level kikwa we preach democracy at only one level of the government wabeni ati we live to these principles from grassroots level to national level ero kama na ina hakini isentere giparo madimedi kinjere kaunti ma Kisumu kapoko ka yueyo matena asiro gima wachno to bende jopiny bende jigne jo oversight jopiny bende wacho gik moko e wachni gimbe nego bende giloso mondo kaw duondgi nikech gimbe ushuru gi bende machulo kata those particular people matie commissions mopogre gi to kaka wawacho wate
nego bed ni warango ni the rule of law nego bed ni bedo observed gi all parties. To ka iyudo ka kuonde jok moko gin rule of law ne gin gi chaya to kata ka gidhi kuonde to golgi to kendo gidoka gitimo mana gik ma giwacho ka. Koro iyudo ka ok wabed jok ma rango ni chik ni en mar ji te, ok en mar jok moko mopogore. Koro wan kaka wabet kuonde warango ni gik machal kamage kineno ka malo chako njawo ni tiyudo ka piny odure kabisa, piny koni tibo yudo ka ok ber. Nyocha ne wan gi jok moko matin ma waloso go ni ang'o ma giparo kaka jopiny bende gidwa gidhi go kura, to giwacho ni warange josiasa, nikech josiasa bende kwarango josiasa gimbe girango chik, nikech irango mana jogun. To ng'ama tero gun to en mana jasiasa bende gi jotelo moko mopogore. Koro e gimwa dwaro ni samwa dhi ni in this countdown mwan goni bende wan gi jok madhi rango ni jok ma siayo guns mopogore kuonde ma gintiere, ma moko bende gin nyithindo matindo, jok mage bende marango ni nyithindo matindo ma kata jo rawera ma koro ka o register sani ni gidwa bedo ni gidwa go kura mokwongo, bende gin kata gi ranyisi ni kata kura ka gigoyo be gidhi yudo gima gidwaro, koso ranyisi mwaneno sani ok ber. Mage gik monego wapar. Erokamano ahinya. Kapok koyo matin bende Jacob nitiere paro ma bende Bon bende nochwalo. Ng'ane nego bed ni chung IBC nyaka sani nego bed ni lero ne oganda ne jomage ma nego bed ni chung, jomage moko winjore nego bed ni chung. Nikech kana king'iyo gazet mar The Standard okiny ma kawuono, thor wach ma bende giketo kanyo anno ka gindiko ni inside the conclave, to tipo ma bende giketo en mar jatend DCP mano Rigathi Gachagua, ma bende wacho neno ikore chung ne yiero maduong' mabiro kapo nono ni opposition ok bi bedo kod a stronger candidate. Bende paro ni sani bende koro ber nikech oganda koro nitiere akere keke gikakre ni ng'ane bende chung, doho nowacho nang'o to ng'eto nowacho nang'o. Aparo ni civic education bende paro ni IBC bende stimo civic puonj ne jopiny ahinya weche mata yiero yo makare. Sharon, gir Rigathi Gachagua aparo ni wan ga kodie panel ka kanwa wacho ni once impeached Okenyal hold a public office unless the courts overturns the impeachment. And nyakasamu we kodika wono ni Rigathi Gachagua stands impeached. Omiyo onge yo mora ma Gachagua nyalo chungo e komora Kenya ka werigi presidency kata mana kansela bedo MCA ma wuodo mare kamodaki okonyal chung chiko ko yiene ko mane gima jo Kenya nego bed nong'eyo. To migepe monego beni wacho ma en IBC onego beni wuoyo kuma stress ma the EACC ma enforce chapter 6 of the constitution bendo onego beni wuoyo wachni because these are the organs monego beni then jo Kenya bedo kong'eyo koro jo siasa ok dhi to wuondogi ni aparo ni aneno ni lengo mar Gachagua maduong' en ni odwa no consolidate Central Kenya mondo yud MPs gi MCAs gi governors e chama ne mano kende gima Gachagua to nikech kata en ong'eyo kama entie kama osome gike ka ong'eyo maber ni chung to konya chung do idenga to wuondo jopiny koso de ko songo gino sibugo chung ino kata governor songo gini timo mana oandegi waititu gini you cannot run in an elective seat kibedo impeached. It is as clear as that. Onge shortcut, onge propaganda, onge gimara. What was the intention of the drafters of our constitution? Nikech winjo ka nitie argument mama jomoko wacho bende ng'ato kaka Gachagua ko bedo impeach ne oyiene mondo chung nyaka explore all this appeal mechanism. What is the essence? What is the wisdom? Katarieko mane manie kind ng'at mosa bedo impeach no violate the constitution. Tiwacho ni yiene ye ochung nyaka chieng'o oginene utiek all these avenues of the court of appeal or the Supreme Court. Tiwacho ni atuchunge chungo beda jatelo. To bedo impeach no violate constitution. Abane is just common sense. Ne atinga mosa bedo impeach on grounds mobedo chapter 6. Okonego beno chung nyaka chieng' ma court pronounce itself ngani no bedo impeach yoma oko de makare. As at now it stands Gachagua was impeached and I believe ne an intention kata ne dwaro mar the drafters of this constitution ne wadwaro leaders of integrity. To kinyal beda person mese bedo impeached they violate the constitution. To Gachagua jeni wawe yawe chung
kapodi igamble e code this am igamble kada code poko pronounce itself to we gamble ge life ma jopiny mano ok telo madwaro apani telo ma jopiny dwaro en telo ma wabedo gi leaders ma integrity mondo mi wabe encourage culture mar jotelo ma wadwaro gibed jotelo ma nyalo represent oganda maber gibed jotelo ma wuoya kada gibed jotelo moko ma koluoro chik marito Kenya mara gima nyalo bedo erokamano ahinya Bon nyaka sani dong koro timo campaign to yena ye rally supporters bendo yena ye donge gima timore Sharon en ineno kaka gini en debate maduong kabisa to mane kako duong ne mara ingeni kwa somo katiba marwa Sharon katiba marwa en ibingisi ni en very proactive en katiba ma transformative en ne o accommodate gik mang'eny kabisa nyako bed ng'at manigi wiye mabith kabisa mondo interpret gima katiba ne wacho ang'e maber ni kabiro kar Gachagua ka gima ng'eni chando jopiny kendo neno kata ka Attorney General's office is avoiding gima neno joge wacho nikech nose ng'ise ni mondo clarify the issue of impeachment ng'ama osewuok strongly on this impeachment en the Chief Justice kende mano wacho ni once impeached kane en news inyalo paro mano gima duong' en ni ande kisomo katiba wa chapter 6 ma deal with integrity owuoyo kuom jok mane office aya kisomo katiba wa article 99(3) owuoyo kuom qualifications to ji confuse gigi ni to ng'ane bo nyalo chung the question ok ni bo nyalo chung the question en niya bo nyalo serve under chapter 6 mo does he meet all the integrity manitiere chapter 6 mondi bed kaka jatelo ok ni bendi nyalo chung is not an issue chung ya chung midong so that's not an issue the issue is ni be nyalo serve mane mamiyo jo Kenya onego bed ni penyo ni ande chapter 6 of our constitution is very categorical is very intentional en gimondiki gi dhano mariek mawacho niya king'at ma does not meet this criteria ok nyal tiyo kata mana ramogika leave alone the public office onge mano konego bed kamana ni jibede kona moro wacho ni ande ni can ni podi pursue ni bi nyalo chuo the issue is ni the moment you have been impeached in line with article 144 for the president or the deputy president okinyal serve in that office koro kati nyalo chung kato kinyal chung is none of the business koro mane momi wacho ni campaign to nyalo campaign kako ero and mane momi neno kaka sane wacho ni Sharon nego beni wacho ni Kenya koro nego bed gi sheria on early campaigns okonya campaign throughout any democratic nation cannot campaign from day one to last. Campaign chakore. Yeah, and you see in campaign mayana go debe majiteni wigari right from what you did right from the head of state. Jaltemore kama. Omiyo ena gima we have to eyeball that conference electoral conference mawachocha. Kenya poko bedo gi any serious election conference yakat from 2010. Charon India media nyalo kuna kosebi. Manoto katiba. Kuonde tema election osetimore maber. Kidhi South Africa, kidhi Ghana, kidhi any developed country nyaka gibed gi a serious election conference 1 year to elections. Maji penjore ni police initiative mango, how are you prepared? Judiciary initiative mango, how are you prepared? IBC sechupo kanye, treasury ango mi opokimiyo IBC. Civil society ango motimo na education. Bedano ngeyo election education. Mane yo kende menyalo ensure gojo Kenya nyalo bedoge integrity election, credible election, kende election makichung mabor tingeyo tinena dieri gini. Ngato nyalo kata concede defeat on the basis of media. Nijo media temore nijo media oknyal transmit election results. My friend, we cannot go to that route. The media nyaka be very categorical, kendo very upright. Ni nyaka yene gini nyaka gi transmit results. Na bido gi paralela. Correct. Sharon mar mono mimaka mna parono gi kanying sana ka yo mate. Makama ka parono kikwani viwile go. Dakika 32 tok sabich maro nyaka ka yo mate nyaka romga jwang. Benda bro bido kaduogo bende gi patch oganda he counties magwa bende mopogore ko tenre kod Wuoth Motelone yiero maduong. Kik dima bora. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani.
Hey girls, I hope mko ready. Niko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic, nitawapika doorstep. Wow, umefika haraka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Every day, something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia settles na matendo. Parliament and Senate debating the issues that shape our future. What's the point of order? The biggest moments, all streaming live on Viusasa. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. And that is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Tunkanyo, iwe nini nga? Kini kanye? Dongi iwe nini mitek? Mokongo gimatimoni atimoni kechwan. Tokuro nisa ni gori koda. Aselo ko pachakuro. Ansa ni kuro kodwo kendo pani. Dongi neno kaka mama ujachir. Kaka no chung motegno kokedo gi Rakesh. Okibikale gi marach. Seche duto ma par yudo ga chandruok mora mora. Magi seche ma juogi ni mago siep chirga. Kanye ma wibil ga noko nego bed ni bedo siepni. Nego bed ni seche go bedo jawasiki. Iwinja die. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Mondo mi yud wer mar were nani kaka skiza tu mari D star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro auchiel hash. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Nyakorom gajong machiegni wadhi nyime kod twak marwa hani note magi mopogore opogore. Asoma naote mano mar Joseph Okeyo kiwuok Kanyikela mano constituency mano Mandhewa. Iwacho ni Ndhiwa constituency South Kanyikela ji oleo maonge kipande. Ji oro kwayo to duoko onge konywa uru kanyo kapok wachope yiero. Gin mana geno marwa ni Motelone weche makamago. Ong'iyane na wach mano ma Kanyikela ne jogo eko mabende nooro pande mage to pok oyudo bar mondo bigindikre kaka jolutombolo. Jacob kapok amere konga ntiere paro mana ni ntiere godo. Nadu mana medo kama wadwa no wacho. Ingeni gima ji bende confuse mang'eny en ya ni the rights of accused person vis-a-vis the rights of an impeached person. Ingeni accused person samo make. The law assumes ni an innocent until proven guilty in a court of law. The impeached person, impeached leader, prosecution nemo kuongo timrega e parliament kata e the senate. That is where the prosecution takes place. Some manemo mi no ga senate kaka mara the deputy president, the parliament mi thuolo maro bi duok penjo or appear, and it is always made public. Castitere senate bende the process. Team read the same. By the time members of parliament vote, if the impeachment carries the day, Manu Nisoni is being found guilty. And therefore, he is now not innocent.
as an accused person moro mokawo tere cell kasto koro itere court timiyo cash bail tiweye oko ni en koro tim case nyaka chieng' moro case timre na the room. By the time Rigathi Gachagua was running to the court, and no se bedo convicted, no se gole office. The conviction is here, no se gole office. Nyiso ni senators and members of parliament no say you don't need guilty of the offense. And therefore, until the courts overturn that conviction, he stands guilty and impeached. Ko onge kake wacho ni ngato nyawacho kani ni kia o explore the court options. And court ko gimonyalo explore ni be court yalo duoka munda bet maler aduoga chung, but sani en ngama no sebedo convicted gi both parliament and senate ma en koro konya chung unless the courts emo overturn that to gino be kotimre to nyaki yude ni koro iduoke e office. And even you saw someone of the court manotim the ruling. Onge kama court no wacho ni Rigathi Gachagua nego bene dok office koro imiye salary ne mar dweche mosebedo kogi. Nyiso ni kata mana court bende no wacho ni ngani no obedo impeach. No impeachment no ko bedo overturned. Ko Rigathi Gachagua nyaka sa mwuweni okonyal chung Kenya ka. E situ mama. But pod en gi rights moko kata convicted person a prison court. Negi rights. Right of association, right of speech, movement. A movement yonge go some in prison. You don't have right to movement. No kete yonge. Movement kiti kiemo. Rights are now limited. Very gimantiere. Language ni kor maga Gachagua ni. Kor maga Gachagua ni. Movement na right for movement. Magani olkalao no. Kor speech gi to yiene wacho gwa modo wacho. But right to run an elective seat to onge go. Onge go. Manon tire kare kedo jopinyo winjo. Tadaro mar mondo mi wachwagi nikech kinde ka kinde korom ga jwange yiero ka yiero maduong' mabende piny Kenya jabago. Wajaneno ka jok malaro kombe mopogore opogore ahinya ming'iyo ga ahinya gin jogo kuma bende laro koma mano mar tend piny Kenya. Twak ojabedo ginyiso manifesto gik magidwaro chwalo e kin mamoko. To isa kintiere county ma Kisumo paro moro bonno kendo nitiere kaka pinje mamoko nitiere kaka giluongo romo dul mochung' ne yiero biro kata mna ken bad migo mochung' ne obila biro e kin mamoko to twak gi jopiny mar mondo mi ng'ene ikruok mane ma bende gintiere godo. To Kenya ka kuom wacho adier iwacho ni wan pok waneno gima chal kamano. Wanone mana jok ma laro kombe mopogore opogore governor, senators e kin mamoko. Ema samoro biro to twak to wacho agenda ma bende gintiere godo mako yiergi to gibo bedo ka gikete tim. Bende paro ni ma en twak manego bed ni IBC bedo godo ahinya ka luore koda liet mar siasa ma bende kwako gwenge magwa. Nego bed ni gibedo godo to gima osetimre wach ma Kisumo kae asiyudo ka oluongo e bura ma IBC oluongo jopiny gi jok ma tiyo gi organizations mag sirikal mondo ji mondo bed mondo ong'e gik madhi nyime gi IBC. So to gima timre niya to samoro gigi nego bed ni timo mang'eny moingo to no wach nyoro kata kawuono wawacho niya budgets mowacho gi kata kawuono ma mondo tim go civic education be nitie nikech ka budgets ba civic education monego bed ni itimo magi to IBC pok oyudo pesa moromo ibo time kidam to ang'eyo ni mai wasitim kata nasi attend achiel to gik monego bed ni warango niya tiere gima niluongo ni electoral observation group mano tingo jok mopogore opogore ma tiyo ga kanyakla nyaka gi IBC gi jok ma piny owacho mondo gibed ni ginyalo lose gik matimre to ndalo gi twayudo ka gigi gionge kaka nego gibedie nikech ndalo machon elections machon to ne yudo ka sani piny ochacho ka ji loso ji go twak mopogore opogore iyudo ka ji biro to romo to sani to kwane gik machal kamago. Kisumo kae tang'eyo ni ntiere gik ma jok ma tiyo gi jok ma organizations ka NGOs to keto platforms ma jok ma dwa chung nyalo dhi mondo gilos nyaka kar MCAs tiyudo kama itimo mana gi oganda ma ok piny owacho
to debed maber adiera ka sirkal manyaka IBC bende rango ka ji wacho gik machal kamagi bende gintiere ng'ama kelo pesa ni nikech samoro kin miloso twak tinyalo miyo twagni obed samidwaro gi sama oromo mamari to ka wabed ni ka civic education gigi nego bed ni warango koro wakwayo ni endogni be pod entiere to samwa wacho ni gitiyo nade gi IBC to kuonde mantiere gi police be nentiere gigi kaka ji openjo no mondo wanonre kaka gigi nyalo dhi nyime maber to wadeko mane ma wacho ero kama na inya nyaka elog nikech iwacho ni gine observers joge kwa bendo osebedo ka goyo turbin mar ng'iyo kaka yiero mopogore osebedo ka dhi mbele nikech nego bedi koro ilero ni yiero mar higa mar 2022 mai kuma bugo na nitiere ere kaka inyalo dine e higa mar 2027 bedi paro ka wakili en twak manego bedi nitiere nikech ang'eni kinde ka kinde IBC nyalo bedo koda aput margi ma bende gibago gi jopiny to bende dibed gima ber achni IBC obiro NCIC obila hekin mamoko nikech sani koro wacho moyiero ibiro mana nyiswa kaka jofwambo ni obila marom kama oket tenge ne yiero to nang mino obila makama giketo tenge ne gwenge bopogore hekin mamoko mago bende e gik ma jopiny digo mar mondo mi winj akeni pache nang Sharon, in a democracy kata ka wase delegate duty mar ne IBC mondo conduct this election nyaka bed gima participatory matine nyaka jopiny bende feel part and parcel mar process ni kaka timore oken duty mar while nitie primary duty mar IBC but nitie other stakeholders one gi this observers one gi this aspirant one gi political parties onego bene jogi te emomiyo no propose that this conference is very necessary mondo these stakeholders obed on board to wang'ine to so far preparedness mar election mar 2027 wan gi roadmap already wang'eyo ni to National Police Service what is their role in this election IBC wang'e role mare what is the role mar jopiny nikech jopiny bi ok nyal bedo ni wan koro wan wacho ni gini koro wawene IBC wambe gima IBC timo ni nyaka we must participate and we must actively participate but ne gima mama IBC timo the people must be involved emomiyo kining'io article 10 wagine ne gi the spirit of public participation ok nyal govern jomoko without involving them kaka timo gik moko decision mora mora ma timore onego bene gibedo owned by jopiny ne wabet kaka IBC ne waluongo all stakeholders to ne wabiro gi this kind of framework matero wa e yiero ma 2027 to gima nyaka med wacho Sharon ne election onego bene jopiny make informed choices inform matini nyaka wabedi gi civic education kiki japiny para ni ati election ni enena gimone kisa kambulu to ng'at moro momi 100 kata 200 riwaje ni wewe chiem chuth mbele rach jopiny nyaka ng'eni ka ombulu ni kisa dhi kaje chami kete in nyaka ignie abich kendo nikech recall close ma wan go sani pok otiyo matini kidhi migone ng'ato ombulu dhi determine to ibiro dhi hospital nade yore ni biro chalo nade pimi modho chalade nyaka obedi gi civic education nikech ang'eni selito ombulu nyadi mang'eny piny Kenya kaka mna kidhi kara mna campaigns thothne oganda rito ga mna ni jatelo tieko sadi mondo gonywa bende paro ni giwinjo kara mna gik ma jotelo wacho nikech ang'eni en twak mosebedo go mna kinde mosekalo mano is true Sharon inyalo bedo gi manifesto maber to kiyieri nikech manifesto samoro yieri nikech party mintiere godo samoro yieri gi kaka ofuki pek mana dieri emomiyo wacho ni neno this culture neno democracy ene japiny donate their power to gimiyo jomoko mondo ok ni uso power ni on poka winjo democracy Thomas Hobbes no kada John Locke en gimi donate willingly to wawinjo ne awan koro wawiu this some powers mondo tim kama lakini sani koro waneno democracy ma jopiny be uso power gi chande ni ng'amo mi 200 ne to mano koro aini romo jatelo chunga be we kata campaign ka we wuoyo mang'eny kikinyiso agenda koro gini is lack of civic education to who is the primary ng'ama nigi primary obligation mar conduct this civic education is the government. To the government one different terms of the government. Ngamo me this administrative duty mar conduct this civic education as at now is IBC. Koro this non-government one kaka civil society one wonyalo conduct mana marwa mo matin kaluwore gi budget ma wan go. But the primary duty mar conduct civic education in Kenya lies with IBC. More me gi puonjo piny ne ati ineno corruption ok en ati ne jasiasa ko misile 100 ne mano ne jasiasa no isko in nyaka in mikawo 100 mondo dhi gone man ni undue influence
matini kata ino wuon in japiny makawo 200 mondo idhi gone ng'ato cha i-commit offense. Wabed gi civic education mar jowa gibe ong'e gima dhi mbele kik giparo ne yiero en gima ng'ato 200 ng'ato 100,000 dodhi ketho ngimani okene ki nyithi dhi nang'o okene ki nyithi skul dhi nade koro ma tich IBC ma ananyalo ka pacha wuon to IBC osa perform dismally e weche mag civic education ya Kenya. Ero kama na inya keni Bobby Boni ndi wachana. Kahinya nyako tende gimano nikech ng'at nyalo penjo ni bende Kenya is a democratic state. Is it a democratic country? Yeah, Kenya is a multi-party democratic state. Pare no meri nyaka multi-party tiende kanyo. Mangiso ng'isi kako duong'. To wa leri gimoro Sharon. Kendo ayie gi gima Peter wacho. Ing'eni IBC tije maduong' kabisa enene gen gi gimiluongo ni key results areas priorities magi priority ne mokwongo number 1 en nyaka gi manage elections mano number 2 priority ne mar 2 en nyaka gi ng'e citizens obedo engaged nang'o e civic education mineno Peter wacho ne priority number 3 en ni ere kaka ginyalo make sure ni election wadhiene nitiere equity PWDs the youths mine bende duon gi wuoke election ne kendo priority mogik en ni nyaka gibed gi institutional resilience akene nyalo luonga nango dholuo en ni ka gik moko timore challenges wuok machalo kaka koro gunism matimore ni how do they change very fast to adapt ne gi contain those challenges mawuok what are the mitigating measures ere kaka ginyalo wuok very fast mondo gi come out mondo ging'e ni objective margi cha okobedo affected gi political environment gi koko moko matimore kage kachacha koro mago gik moko 4 ma iluongo ni key results areas ma any electoral body nyaka bed godo makata sani gin godo kisomo their strategic plan nikech onge institution maonge strategic plan gin gi gigi kendo ibro neno gi spell out gi but gima timore maduong' en ne our democracy kaki wacho ne obedo mad so much with the political control to an extent that jo siasa wa ma onego beni chikegi rito ema loso chikegi koro gi frustrate chike ma IBC gi dwatimore nade IBC mondo nwang' pesa nyaka odhi before jo siasa gi IBC mondo kendi chikegi mondo losi inyalo paro kaka chik mosebedo kaendi on election finance control manyocha gi gazette last time en chik maber mawacho ni giketo limits kaka ji onego beni spend pesa gi nyocha iluongo ji ka mo conduct some civic education kendo kanyo nyalo miyo ramogi kabisa civic education mosetimo ne jopiny kaka ineno kuno mwatimo kani Sharon don't think ni en gima tin en gima you are giving back to the society gimineno mawacho kani odhi matut ochope iye kabisa to ka ji te nyalo timo mano it can be good look kaka sani gima Peter wacho gima inyo wasani en ere kaka wanyalo bedo gi issue based politics ma onge gimoro ne igole pesa nimar money based politics ni oseinyowa for a very long time kendo osemiyowa ok wayudo jotelo maber but gima duong' en ni holistically ka wabedo piny ka wabedo soba mwang'iyo chike ma wan godo mabecho kabisa ma every stakeholder kaw role mare kaka Peter wacho no tan gedini wanyalo bedo gi election maber to gima duong' kabisa sani IBC osegolo statutory timelines margi gitem mondo gi harmonize their timelines gi operation plan gi institutions mamoko ineno gimiluongo ni police en gi gimiluongo ni election operation plan security plan mare register political parties nigi plan mare judiciary nigi plan mare civil society nigi plan mare gi everybody koro nego bede ni giluongo these plans to bedo harmonized mondo kik conflicts bedi conflicts yema miyo ji kawo godo advantage momiyo election iketho ma police be ongiso plan mane ma en godo on security civil society bende plan giromo nikech bende seyo bende nitiere ni nok mar obila bende nitiere exactly. Na machalo kaka treasury the national treasury obiyo ngiswa ni to plan mane ma en godo to chiwo pesa at what time the procurement ma Peter wacho ni okonego bende obedo gimoro matimo opaque ma nyocha gitimo tender mar ballot paper gi the kids ochopo kanye ng'ato nyocha oringo dhi e court ochunge koso ochopo mondo jopiny ang'e ni mind and election is never an opaque process toni kanye nikech magi gin mbaka makinde ka kinde bang' higni 5 en mana mbaka macha seyo dhi ne ng'ato ni kanye mano is a good question to nitiere gimiluongo ni our system of democratic system
Kanyo is where the problem one go. Ma inyalo paro ka kunini onego wabed gi conversation ni, is this democratic system really serving us well? Mano is a fundamental important question. Ni mari nyalo fwenyo ni ande one a democratic system ma teko te mar jodhano jopiny teko te mar jopiny omiye institutions. Parliament okawo moko, police okawo moko. Nitiere gik moko onego bed kata mana ni parliament ema yalo. Kaka chike mag tayo yiero. Jopiny onego bed gi county assemblies. Mag gin go kucho ma kaka giwacho ni gidwa bedo yiero piny kuchacha. Parliament onge teko mar loko gino. Parliament kadha kako timore nane oketi. Ni mari yudo ni kosechopo kacha to giwite oko. The law machalo kaka ma Peter wacho ma deal with recall. Sharon recall clause no kethi in 2018. Kawono wane 2026 judiciary no yudo ni that clause kaka jo parliament no gore is discriminatory. Judiciary no sekethe. Jok mobede ot mono makani otamore ketho loso chikno. Masani as we speak ja Kenya ok nyal recall mbunge margi. Ni mari jok monego be ni loso chikni pokolos. Nikech jaod bura bende neno ni chik ma kamano mohinye. Koro mane penjo monego be ni wapenjo ni to democratic system wan go ni teko wamejo siasa gi teko marom nade. To wamagi marom nade. Koro mane makele lokruok e katiba. Correct. Erokamano ahinya. Kata Jacob indi wach nang'o nikech mano mbaka ma kamano bende osebedo ka gora ahinya kaka katiba marwa nitiere bende kopogre gi mano wach gunism wach mar wacho ni kedo makone kod kocha maka jasiasa maka modhi kon mak chielo kamano to guns bende nitiere to bende wang'eni yiero bende ok nyal tim ka luasi bende nitiere marach. Wach gunism tada wacho ni sirikal osebedo gi laxity mar tieko weche mag gunism. Nikech Sharon adwa nyisi ne sirikal nigi teko kendo nigi uwezo mar ng'eyo ni jatelo mane manowuoyo gi ng'ane e sama chalo kamane to ng'ama nogolo pesa to pesa ni nomi ng'a to pesa ni nopog nang'o. Sama vijende gi pok odhi ogore to nitiere gima trigger gi en jatelo to gi pesa mogol. Koro kidwa tiek gunism to ok mak nyithindo ka tiweyo the facilitator the initiator. Koro ka sirikal dwa tieko gunism to ginyalo tieko. But sama pod gunism dhi mbele to wang'eyo ni sirikal ema ok dwa tieko gunism. Mana tieko kamano. E wach mar ariyo e wach mar jopiny yiero adwa kono jowa ni pesa to mitu nyalo chamo. To pesa kik mi idhi kale higni 5 kendo mar chandruok. Ka jasiasa kata jatelo manobiro mi siling 200 manonyiewi gi siling 200 dhi duoko pesa ne kasto chako loso kendo mobiro chako nyiewigo bang' 5. So jowa nyaka ng'e ni sama jasiasa obiro mi siling 200 mi siling 100 mi siling 300 kata 1,000 to penjri ane ni to pesa momiyani omiya nang'o kong'eyo ni en ng'ama jatich odhi tiyo maber. Kech onego be nobiro mana gi manifesto kidhie e mature democracies machalo United States. Tino ni jopiny kaka wanyalo kawo mfano mar Barack Obama kowuok senator kaka odwa manyo ker mar Amerika. Jopiny ema nogone arambe mondo noyud pesa manonyalo wuothogo komanyo piny. Nyiso ni ng'ani sama odhi odonjo ofis to onge haja mar kwalo pesa nodwa duoko pesa ni nikech onge pesa manotiyogo sama nobanyo weche mag kergi. Notiyo gi pesa jopiny. Ko onyalo bedo so grateful mondo tine jopiny e yo mowinjore nikech jopiny ne nigi haja mar uongozi mare. Omiyo jowa makaluo ng'ato nyalo bedo maonge pesa to ng'iyane ni maono ne kata sera mare lek mare kodu chalo nade. Why year leaders based on their manifestos to gi their past ang'o ma gisetimo sama pok noyiere ni makoyiere to nyalo timo mang'eny maloyo mosetimo. Nikech kata koth ka dwa chwe to nyaka ine boche polo. Ok inyalo bukri abuka ni neno ni chieng' ne rienya polo ne ler kasi bukri all of a sudden ka bibeno ni koth chwe. Onge matimore kamano. Omiyo jatelo maber be nyaka ing'iye, nyaka yude timne moko, traits moko mosetimo chien manyalo nyisi ni ng'ane
kwa miye thuolo mar telo to nyalo dhi timo maber zaidi maloyo mosetimo. To kik wayiera ng'ato ni obiro ni kia no dhi en gi pesa moro kamoro moyudo kamoro to biro ko ringa kata gimo setimo ma you can talk about within the community onge. Doneno kod mana ka IBC bende koro gayo jo siasa tiyo gi omenda rietha. Yes. Kaka no chiwne chakre MCA nyaka but mano to ok dhi bedo in place nikech wang'eyo jo siasa mana kaka wadwa ne wacho ni jo siasa control gimoro matimore. Mogik IBC nigi issue mar civic education monego be notimo. To wang'iye kaka anyalo kwayo members of parliament wa gi the government of the day. Ni ka wadwa ni mondo wabed gi credible election, credible, verifiable and fair election ma ng'ata bedo satisfied. To waneuru ni wamiyo IBC pesa moromo gi timo chenro margi e yo makare. Ok wanyalo wacho sani ni wadwaro ni IBC otim civic education. To samoro kata gari magi nyalo dhi go to do nyang Turkana kuma ndara rache ma samoro ndara ok ginene gionge go. So if we don't finance IBC, ka ok wamiyo IBC pesa moromo gi timo gik monego bende gitimo te. To nyiso ni wadhi blame IBC. No. Kora kwayo sirikal mamalo, the treasury to gi parliament. John Mbadi angini winjo dhulu kata ka ng'ode no clip ni. Wateme John Nyang Mbadi, wateme wamiya IBC pesa magidwaro moromo gi timo election. And then lastly, gima benda gombo ni Kenya obiyo discuss post this election. Wabwa discuss and then ere yo mwanyalo keto go election ma Kenya ka obed less expensive. And yo mwanyalo timo womano are so many. Ni onge tiende wabedi ni one each and every election we are procuring everything. Ni wanyo kits manyien, wanyo boxes manyien, wanyo everything. Is there a way ma wanyalo keto go election ma Kenya ka obed less expensive or affordable to Kenyans? To magi penjo ma nego bende oganda penjo koro IBC e kinde ma bende koro giluongo romo ma koro jopinje twakie. Yeah, that is why I'm supporting. I support ni IBC onego bedi oluong conference. Makata ka gionge budget ma conference no to gindik memo moro ne treasury mondo gikwago that budget mondo luongo all stakeholders wabedi gi conference, election conference kapok wadhi yiero mondo jo Kenya discuss ni to area ma kata ko bedo ni this election is going to be expensive nikech ko sa osechup, but area ma gik mwapoke wa this time round can also be used in the next election after 5 years, 2032. And we built an environment where there is trust. Where the political players in 2032 will trust that this equipment mabedo used can still give free and fair and credible elections. Aparone mano egima nyalo wacho sani ka amede weche ma Yero kama na inya to gin paro maleo nekech kik bed mana ni yiero ka yieren mana ywak gi modolak se opod dhi ne IBC must go e kinde mokalo kata kamanya korom ga jonga dar mar mon mi county mano ma Migori kapok adhi yier Easter wanya na oganda e county ma Migori to wacho nango kaluore koda thor wach ma bende wantiere godo. George Juma loso kodgi ahinya nyako tenre kod Wuoth Motelone yiero maduonga mabiro. Ele kelo okigi location atiyo nyatike kopa IBC oikore maber ne yiero ma ka okosogi ofuko to gidhi tiyo maber kaka ne waparo mak mane mbele kaka mbele dhi chalo to degi bedo joma longo ma ok ng'iew ma ok tigo degi digi ego gi mbele maber kendo degi tiyo masawa kabisa. Ma Onyango William ma jadak nyatike ka IBC ikruok gi malongo pok wang'e maber chechi gi momiyo pok wang'e maler to dalawa yuthurwa wachi koso kikawachi higa mokalo manolingo mbulu nitiere pollings moko manomedi kaka Migori County ka to nwakwayo ja IBC ni kaka gine jok mo ging'e pollings manitiere e Migori County. Wakwayo jo IBC ni gibedi kin kabisa nitiere propaganda mikete Migori County ka 17 ne gitemo ng'iyo to kaka Migochwa ka
to nok gitigo teni IBC golo chik monengo losi monengo tim te Migori county wakati ok gitim mago mokwongo siasa president ilando ni to ng'ato bang' dweche adek osechako siasa iyudo ko wie liete osewacho ni en ochung' koro an kaka an Williamson kama sani koka anyalano na chung' wach maler e women re wuodo gine MCA achue MCA West Kenyamkago to nyaka nene poko na tingo bada ma wacho ni asechung' to jogi to chako chon mana samo land president ya president ma Kenya en ng'ama kama bang' dweche adek to en oselando no chung' manyiso niya IBC nigi chik to ok ti godo nikech de tong' ni tiyo kode to de tong' ging'iyo joma ketho chik to gi interfere go to gimako kata jogi. Nyakorom Gajwang' dong' en gima timore e gwenge mago wacho ni bang' ka oseland mana ng'ama oseyombe yiero bang' dweche adek to wuoth osemana chaka nitiere kaka josiasa moko palo ne jowetegi ng'wech Easter nitiere kaunti ma Kisumo paro madimed ahinya nyaka luwore koda jodak e kaunti ma Nyatike kaka oloso jodak e kar chung' od bura ma Nyatike kaunti ma Migori. Okoyot gi jo achung' machako chon to mano e plan to gitim campaign to gima nyalo wacho ni mondo gik ma iwacho kanyo ma polling stations gi tiere strategy mositigo kuonde mopogore mi iwacho ni kata parties political parties kata jopiny mondo giwach ni gi adopt a polling station nikech sama i adopt a polling station ti unyalo rango kaka oversight kaka jopiny ni alwora kumintiere ok iyud ka gik moko ma imedo gik moko mago bende ok ine nikech kuonde moko siwach ni kata sani mago rumors mantiere piny ni iyudo nyaka ni ballot boxes moko ni iwacho ni secret kuonde mopogore koro mago ema jopiny nego bed ni gitimo nonro nikech sama gigi biro to gintie nego bed ni gitimo nonro nitie jok mantiere observers jopiny bende nego bed ni rango ni ginyalo bedo observers nang'o nikech mano nyalo bet abeta ki apply mondo irang ni nyalo bet observer kama intiere machiegni so adopt a polling station bo konyo mondo kik ji par ni nyalo med kata ko med to nyalo tie kaka nyalo ifulo gik madhi nyime kuonde mintiere nyakwa bed ni kaka jopiny wambe wang'wa waketo matek kabisa mondo kik wayud ni mibadhi gi gik matimbre manyalo miyo ratichwa mar rango ni jatelo mane mwadwaro oroch sama wantiere. So jo Nyatike bende owacho ni adiera civic education nyaka tim. Kotime malong'o tibo yudo ni jok madwa timo kata adopt a polling station jok ma wacho wach integrity ma jok ma tiere gi jo manjore manego kik bed kanyo jopiny bende bo neno kaka itimo mondo kata parties kik puodhgi ni gin bedo nomination lists. Erokamano ahinya. Seyo machielo ma bende njo ka jo Nyatike bende wacho kanyo agoro en kaluwore koda IBC ma bende isoyo fuku mano gin mana seyo to gin wach ma bende osebedo higa ka higa iwacho ni tok higni 5 ka piny Kenya dhi e yiero. Seyo ma kamano tinyalo tiek nade mar mondo mi oganda bed kod chir gi IBC. Sharon ma ok election mugi kada mkongo madhi bedo e Kenya ka wasebedo e Kenya ka waseneno kaka elections itim to onge election mosetimore Kenya kama pok obedo result obedo disputed matene kaka ne itime in fact 2017 Supreme Court no nullify presidential election kane wachore kaka notime nokotime in free and fair way to gima ne gi question maduong' en ati the process man arrive at these results ko ema mena wacho election ok en result mabiro wuok chieng' ma ji goyo ombulu cha election ochakore sani gi process mar procurement to gi engagement ma IBC dhi timo gi stakeholders man election koro kaka IBC kaka institution mobedo mandated mar conduct this election ema onego bene build confidence kuom jopiny nikech awinjo nitie wach mama wach maber ma is also a going concern which mag polling station sani endi polling station e kama ombulu lande mogik national tallying center kon ena kama declaration of these results timore wadwani mondo IBC o gazette this polling station wangene ka en let's say Othoro polling station wangene wan gi voters adi to kanitie polling stations moko mana omedi to jopiny onego bene ng'eyo
esa machon mondo mi any mistrust masani wawinjo ka nitie political actors wachako wacho ni nitie gi feel ni ati nyalo bedo ni nitie polling stations moko mopandi mibiro tigo mar kwalo mburu. Koro it's the duty mar IBC mondo mi gimi jopiny trust gi to trust ni timore mana ka involve stakeholders from every phase mar this election. So without doing that, apane election pod biro bedo contested nikech result ka ngato no kiane procurement not even was it done transparently. Kendo wach mar cost of election apane mana Jacob no wache to nitie wach madwa meda. Ingene our election is one of the most expensive elections in the world. Wangene pesa mwamiyo IBC ni kapo giwacho wana wamedi gi kiwacho wajene pesa ne wamedi gi pesa. Wangene to pesa mwasa miyo gini. Botimuga teach kako winjo kotimo there should be accountability kikwa beda ne kaisani na committee parliamentary committee mar legal affairs olugo joge ke wacho ni medigi 6 billion dong mar Kimskit to Kimskit ni njaka wa procure moro kan election mokadho kendo chaka dwaro 6 billion by elections bende no bedo by elections wabedo ingene pesa ni Sharon oromo gero siptende adi kikwa ngene joge gin gidwaro pesa without accountability wangene to pesa midwaro mangeny pile ni why do we have the most expensive elections in the world even kana mana gine ne election ingyo pa vote hapa ni one number 3 in terms of cost of election wangene to pesa ni benti accountability kigibede ne kikwa wala parliament to joge inyiso gi biuruka wa account for this pesa mwami uge ngomi waje ne un gi deficit ma 20 billion mwami uni to utimo nade mane gima jo piny dwaro IBC trust oken gima ne wawacho ne wa trust these institutions. Trust is built by engaging the public kata citizens a way of governance. Matene kind procurement people should be involved. Kind party primaries IBC must involve all stakeholders. Kind which mother polling station gigi obed gazetted chon wangene ato thoro polling station wan gi jimi areo machieng election kama winyre wan gi jimi achiel ga pato wan gi right mar question to apargi ne gi akanye nekech ke wachako winjo gik moko ma ngato wacho ni kata mana transmission of these results okone go bene jo media cover in a democracy dwaro transparency maja piny ngiyo kaka gike wuke point A to the point Z kama no timore Sharon this mistrust ma wan go in IBC the only person manyalo tiko gini en IBC itself nyaka gi wabed gi joma nigi integrity wabed gi joma nigi principle manyalo stand for what is right and fair to ka wabed gi joma bedo manipulated by political actors how can you become a referee to already you've taken side koro onge ngama biro miyo IBC trust let them earn our trust by engaging the people citizens themselves a process ka process nyaka chieng yiero. Ero kama na inya hiwacho ni ting maduong koro dhine IBC bon madi ainya nyako ten record kaka jopiny bede no loso nyateke kocha koro but kinyalo neno kaka jopiny ong'eyo gima timore ki George odhi nyaka iye nyateke but inyalo neno ni jogo almost discuss gimwa discuss ka giwuoyo mana kuom polling stations giwuoyo mana kuom independence mar the commission giwache mopogore lakini en gimoro achiel mano ng'isi ni jo Kenya oseikore gima pachgi ma gidwaro mondo kaw mondo ti makopo ni IBC nyatimo gima Peter gi Jacob wacho kata mana Easter inyalo paro ni she knows what she's saying omi gini from the ground to consolidation of these ideas emane wadware that national conference mondo jo Kenya ogol gima nie korgi trust magionge go IBC ni gibi gi ngog nego gi ket nego IBC kaka gidware no mondo giwach ni IBC ni mae kama timonwa marach kaya kama timo for example e wach polling station kanyalo wacho ne nitiere NADCO report inyalo paro the NADCO report mano kao ojino bedo Bomas of Kenya kacha almost 4 months mano golo report ma kaka gidwaro ni mondo wach polling station ki somo the NADCO report gi the NADCO bill on elections wach polling station no wuok ni ko yudi kitimo election kamoko bedo gazetted as a polling station it was going to be a criminal offense magi gik momoko e bunge kacha poko ngata ngamongi kuma NADCO report no onge ngamonge aya kibiro in the cost of election Sharon ingeni piny masani wantiere ni onge piny ma pod dhini oko ni print ballot papers jitine nigi machine of the polling booth kachacha mibiro tikoni anadwa ng'at ma idwaro ni mondo igone kuracha you vote as the ballot paper is being
printed. O print ok ni wa print ballot papers to kato 30% matiyo. Analysis ma jogi onego tim en ni gitim two cost analysis. One, the cost of the use and the cost of the waste. For example, king'io by election ma ol Kalau, that is the result. Manyalo wacho. Kata ng'e IBC ose conduct 32 by elections. Nyaka ne gidonjo fiska. The cost mar pesa mabedo wasted, Sharon, ng'eny maloyo the cost of pesa matiyo. One, jok wuog oko mondo go kura. Mano ng'isi ni, what is the cause, ang'o makelo this voter apathy? Voter apathy ni, ka for example, kama ae Homabay County, around only 56% of Kenyans wuok mondo go kura. Beji osetimo analysis of the 44% wastage mabiro that based on that. What is the cost mamiyo jo Kenya ok wuog mondo ogo kura? To sate to wa print ballot papers 100%. In fact, we print more. Personnel one go auchia. Why is it like this? Mago areas money wangi. Nikitenda bidilando to ballot kama bende gibedo printed oko ka giwuke pachoka manyiso kata na transportation wacho ni cost. Look at that. No mare kelo gi pachoka. Ngado pa na penjo dana moro nyalo na penjo nango mani ballot papers, boxes, KMS kits, that's no sigi kata mana. Kiwoyo gi jo IBC Sharon. Gibro koni ni ande the jo Kenya does not trust institutions. Mane mamiyo nyaka wa print gigi oko. Mano to opinion poll no wuok karango. Majo Kenya no wacho ni we do not trust you, print no ballot paper oko. Mago propaganda ma gikelo mondo gicham godo tenda mondo gikech kama pesa nitie election ka ma corruption oninde en wach procurement. Yeah, sure. Ka wanyalo deal with that procurement issue mondo beni ni Kenya ka onge gimoro ni ballot papers ikelo oko. Kiani KMS kitigolo mana oko. Jo Kenya trust everybody. Why is it that ni one ballot paper wa nigi more currencies and security features malo pesa mwatiyogo? Those are the questions monego jo Kenya luongi one on one. Jo media obedi, jo Kristo. Tunga ka LG bendo se kaito kramna paro makamano ne IBC. Usechalo negi mar mondo mi wabede kramna gi national conference. Correct. Now, yes, now wase winjore kodgi. Wase bedo piny gi IBC mwanse ngiso gene kae ka mwase chupe kodgi. We have supported them enough. Wase team analysis mwa iluongo ne the political economy analysis. Mwase yudo kama koth gogigo. Kama koth gogo IBC mogik en kar trust, public confidence. Angoma strategy mage magin godo mondo giduogo jo Kenya ne ginyalo timo ne election. Makage timo this national conference. Gimwase ngiso IBC and we are telling them, election is never an opaque process. Election is a transparent process. Let it as be transparent as possible. Then engage and engage and engage your pain. Nizigika mora michope. Eka giburu trusty. And if you do that, the treasury, in any the independency of the commission, financial autonomy is part of the independency. The commission machalo kaka IBC, police saya pesa, ok gibitimo no election maber. And I believe in all this koketi maber. With those reports, the ELOG, ngata obiro on board, voter education agencies mage the temo, and watimo mano wanyalo miyo Kenya election moro machiegni gi election ma constitution wa prescribe. And I know ni ka winjo kaka Peter wuoyo, awinjo kaka Jacob wuoyo, awinjo kaka Easter wuoyo, awinjo kaka Jonyatika wuoyo. If all these things are placed together, gi media masani koro chiko iteni, I tell you Sharon, we are moving towards there. And I know that the future is very clear. Yes. Jacob, parmadimedi kapoka DCI. Oh, Sharon, and I support Gima your watch. And there's just something must cross to my mind. Tigi mobile pasha, mane IBC gole watch mare chung maonge karatese mag degree. Oh yes. Yes. And then okage watch mano. To ne an opinion on the same. And e pacha aparo ni onyalo bedo paro maber. Being ni an ngamo dongo e gweng, ta dongo ka aneno kaka wasomo. Nitiere nyathi moro mayudo B-. To dhi e mbalariany tame nikech kata mana yuda pesa midonjo wacho kende kapok oyudo help ok onyal yudo. Ko nyathini ok nyal yudo degree ni. Nitiere ng'ama yudo D-, to jonyuol ne ni maber. Wang'eyo nyaka CS okada luongo nyinge. Wang'eyo CS mano yudo D-.
Mombasa kocha to bedo bira yudo timo gik moko kama be sani koro CS bo wacho ni en gi digi timo kata mana masters an ga dier ne nyathi mano yudo B- mane donjo university tamoni nyalo bedo more reasonable mosome day school e dala kuchecho nyalo bedo more reasonable maloyo jadi mane oyudo pesa moko kamoro gik mano timo kapod tino to biro university mondo oyud manyo ways ge wang'eyo kata mbalariany ginde bende mwasebede ni nitiere samoro ma joma nigi lwetgi nyalo chulo ga lecturers to yudo kaka gikalo penj gi piyo to gichopo kuma onego bed ni gichope and I can give an example of Mheshimiwa Oscar Sudi is in the public domain ni oonge somo ahinya malich sani ni engineer but king'iyo owacho ga the good thing Sudi ni owacho ni en mkarabati but king'iyo yoma cases Kapsaret kamo represent kata ji kidhi kanyo kinteract kata what he does to the people in itself tineno ni this man kata no course education but en gi qualities of a servant leadership ne jogi and kata mana history be can tell us some great leaders chon mane onge somo moro malich the likes of Tomboya to nigi bedo leaders mapod ji wuoyo kuom gi nyaka sani aya Jacob wang'adi jatend DCP loso ang'enye jatend DCP ni bende noseloso kotende kod en Rigathi Gachagua nyakora Mgajwang loso sani gi jofwambo wawinja na kaka chenro makamano dhi mbele Toko de America na alikuja akanitafuta akaniambia wafuasi wake watu wakamkonji wangetaka aingie kwa chama yao, chama ambaye ndio inavuma katika Nairobi na Jamhuri ya Kenya, chama ya DCP ile ya kusikiza ground. Na mimi nikamwambia nimekubali, lakini ningetaka aletwe na wafuasi ndio niamini. Si ndio? Kwa sababu wananchi ndio wenye kusema. Nikamwambia wewe unaweza ongea kama kiongozi, lakini mambo ya maana ni ground. Wale wananchi wenyewe, kama umeniambia walikuambia ukuje kwa chama yao ya DCP, wakulete ni waone. Mimi nimetosheka na nimemkaribisha Mheshimiwa Yusuf Hassan katika DCP. Mimi nilifurahi kwa sababu Mheshimiwa Yusuf ni kiongozi ambaye hapendi dhuluma. Siku William Ruto alipea wabunge pesa wanifukuze kwa ofisi, huyu Mheshimiwa Yusuf alikataa pesa ya Kasongo. Akasema yeye hawezi kumdhulumu mtu ambaye hajamkosea na hajakosea watu yakamkoji. Kwa hivyo mimi nimekukaribisha mheshimiwa, na kuja kwako sasa ulikuwa na wajumbe watatu wa Jubilee katika Nairobi, Mheshimiwa Mwago wa Starehe, Mheshimiwa Mwenje wa Embakasi West, na sasa Mheshimiwa Yusuf katika Kamkunji. Kwa hivyo wabunge wote walikuwa kwa Jubilee, hiyo chapter wamefunga. Sasa watu wote wako katika chama cha DCP. Number 2, niko na furaha kumkaribisha Mheshimiwa Waihenya na wale officials wote wa Jubilee. Unajua siasa hii ya Kenya inaendaga vile mambo iko kwa kila wakati. This season ni ya DCP. Na kwa hivyo wale officials wa Jubilee mumesikiza ground, kwa sababu kiongozi bila wafuasi si kiongozi. Sasa hao officials wote wameambiwa na wananchi wa Nairobi ya kwamba ile chama inavuma, chama ambaye ndio iko, chama ambaye itashinda viti yote Nairobi, chama ambaye itaunda serikali ijayo ni chama ya DCP. Kwa hivyo wale wana Jubilee wote wamekuja, karibuni. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tumekubaliana vyama vyote vya upinzani, pahali ya tushindani ni kiti ya rais peke yake. Hizi viti vingine ni kinyang'anyiro. Na unajua siasa hapa
tukamenyana na DCP ikapata ushindi mkubwa karibu 87%. Nilisikia viongozi wengine wakisema ati kulikuwa na mpango ati tuachie vyama zingine. Hiyo ni uongo. Hii uongozi hapana moto ya sigara ati mtu anaweza tu kukupatia hivi hivi. Lazima uende kwa wananchi. Kwa hivyo hatutaki watu viongozi wadanganyane ati DCP ilikuwa iwachie mtu walokalau. Hiyo kiti ni ya raia hapana ya mtu. Na kwa hivyo niambie vyama vyote, mimi ni mtu napenda multi-party democracy. Na mimi napenda vyama vyote tushindane, kwa sababu itasaidia kwa voter turnout ya presidential vote. Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu. Sisi kama DCP tuko na umaarufu kote katika Jamhuri ya Kenya. Na tutakuwa na candidates kila pahali. Now we welcome competition from our friendly parties in the united opposition. Let us compete fairly. Ile hatutaki ni ile maneno tuliona Nakuru. Chama ambayo iko kwa upinzani inapanga furugu, inapanga vita. Mjumbe wa Jubilee anatupangia vita Nakuru na anasema Jubilee tuko pamoja. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Wacheni fujo, hawesaidia nyinyi. Kupanga kuchoma magari hiyo ni ujinga na ni utoto. Kupanga kupiga viongozi hiyo ni ujinga na ni utoto. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wa Jubilee wakachifu huyo mjumbe wa Nakuru Town West. Na huyo mjumbe DCP itapeleka yeye nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu wameleta ujinga ya fujo na vita. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Kenya ni nchi ya demokrasia. Na hii maneno ya goons hiyo tunataka tuachie William Ruto na Murkomen. Ni aibu sana chama ambaye iko kwa upinzani inapaga goons kama William Ruto. Ni makosa kubwa sana. Ningetaka kuuliza vyama vyote tushindane kwa debe na kila mtu afanye kampeni ya amani. Mimi nikimkaribisha Mheshimiwa Yusuf, hii ni nafasi nzuri yangu kueleza ya kwamba jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya sisi ni partners ya biashara. Tangu zamani watu ya Mlima Kenya na watu ya Somalia wa Somali tumefanya biashara pamoja. Ukiangalia pale Isili watu ya mlima na watu ya kutoka Northeastern wamekuwa pale. Karibu 30% ya revenue yote ya city ya Nairobi inatoka pale Isili. Hapo Mheshimiwa Yusuf ako. Kati ya 35 to 40% ya ile pesa ya ushuru inaenda KRA katika capital city inatoka Isili. Wakikuyu na Wasomali pale wanafanya biashara pamoja. Ile mijengo iko pale ni joint partnership ya Somali na Wakikuyu. Wasomali wanalete mizigo kutoka ng'ambo. Wakikuyu wanachukua wanapeleka hawking bila malipo na bila kuadikania. Wakishauza wanaweka faida kando, wanalipa Msomali. Hakuna mtu anaweza kuja kati ya Wakikuyu na Wasomali na hatuwezi kubali. Na mimi nataka niambie huyu mtu anaitwa Aden Duale, wewe endelea kuiba pesa ya SHA ukiwa na William Ruto. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya wagonjwa. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya SHA na kujaribu kuunganisha Wakikuyu na Wasomali. Hatuwezi kubali. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali, Wakikuyu ni marafiki zenu. Sisi tunafanya biashara pamoja. Huyu Yusuf amechaguliwa na Wakikuyu Kamkunji mara 4. Utakuja kutuambia ya kwamba ati Wasomali wachukie Wakikuyu? Inawezekana? Inawezekana? Pale Laikipia East Nanyuki, kijana naitwa Ted Msomali alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa mbunge. Pale Thika Ali Kabati miaka 20 alikuwa deputy mayor wa Thika.
Nyakorom Gajong mano kanyo jatend DCP Rigathi Gachagua ma bende loso e log tich mar DCP winjo kanyo norwako kanyo jod bura ma Kamkunji mano migosi Yusuf Hassan ma bende riwore kod duond bura mano mar DCP. Ang'eni Jacob Nang'adi mano nyalo nywando nyaka e twak mano mar Rigathi Gachagua no kanyo kapod orwako josiasa mamoko e chama mano mar DCP. Na wacho ni wach mana IBC ogolo cha. Wach mar degree. En gima ber ka ginyalo kele conference bende sama kwayo conference moro mar stakeholders mondo bendo be discuss so that we get a balance because we cannot okwanyal lok jowa moko ma bende nigi chia mar telo nikech no gido thuolo mar somo magichop kamoro ma jomoko bende nochopo. To bende king'iyo kata mana parliament kwa mfano nyocha neno kata ka majority leader maro ma be last week gik moko on trend ka somo gimoro matin kanyo ne oko familiarize ba ahinya taneno kata ka bende Mili Mabono wache parliament kuchung to na nyalo mana wacho ni parliament kacha kidhi department moro parliament nigi researchers nigi technocrats ma parliamentary service commission ondiko mondo otim gik moko on behalf of the MP. An MP nyalo bedo gi a proportion then obedo fine tuned by the expert in that area within parliament. Ko mano does not mean ni my brother Ogendo majority leader ok nyalo bedo jatelo maber manyalo represent joge e kiwango moro Kenya ka. So it is a en gimoro ma tech, it's a en wach matek ahinya but agombo ni discussion wakani bende wanyalo chambue mondo wang'ia ne to ini nene na ni vun kaka Jacob an kian tanene ni a good movie is a bad movie, a good movie ko any dire kai chunkanyo okinyal bedo mkuongo nyalo bedo maliet kata mang'ich. No, you see somo ber mondo wabed gi jotelo ma ong'eyo gima gitimo. But also, I don't know how we can take care of joma bende nigi wisdom. Yeah? Kendo gin gi ability. Nikech kata kidhi mane NGO world kamenti. Gitiyo gi jok moko miluongo ni community mobilizers. Yeah? Ntie ng'ama kidhi e gweng' kachacha tido ka ena e gweng' but nitie a lot of things mutimo ne community ma community ohera. Iwinjo? How do we now balance these people with leadership? Mano e gima atemo kel because they meet that challenge a lot of time. Makidwa dhi kata mana madhare to nyaka yuda ng'ata yie kanyo matimo gik moko ne community dai pass kya to ko somo bende malicha ahinya lakini giving back to the community to bere kabisa kendo is a mobilizer. Ero kama na dakika skado pradek Nyakorom Gajong tok sauchiel mar odiochieng' adoro mar mondo makoyo matin mar mondo miwawinja na thund weche manyiena moikunu e weche manyien mag migago bang'e abro bedo kadhi e county ma Siaya winja na jodak e county ma Siaya wachang' nang'o kapok adhier East county ma Kisumu en bende winja na pache kotenre kod wach degree ma bende IBC bende koro nogolo oko iki babor. Heha movement, heha wahio, heha movement. Ndio unaona bado wasee bado wanatudungia. Ndio hivyo. Heha wahio, kuja utuhamishe. Wahio tunataka utuwekee net. Wahio tudesignie logo. Wahio. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Afilo chapati maragwe na chai. Look. Mama Nzejo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana Siox? Kasiti. Nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie.
Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Seche duto maber yudo ga chandruok moro amora, magi seche ma juogi ni mag osiep chirga. Kanye ma wibil ga nok onego bed ni bedo osiepni. Onego bed ni seche go bedo jawasiki. Iwinja adier. We remain equal, committed to supporting credible, peaceful, and inclusive electoral process, strengthening dialogue and ensuring that differences are resolved peacefully. Duol mar NCIC kod jokanyo mamoko oyango chenro mar neno ni yiero mahiga manyien otim e yor kwe. Position marwa en ni ok wadwar lweny e piny luo ni ema ji ochiko ne itigi ni koro sani TikTok kiang'o takataka matindo biro mang'eny obiro mana ne wach joluo manogore. Luo kwayo governors makaluo mondo oket tenge pogruok mag siasa kendo giti kanyakla mar neno ni gwengego obedo gi kwe motelo ne yiero ma higa 2027. Wasebedo ka giwalal, wasewito engineers mang'eny e nam ka kendo jonam ma waitong'o. Wasebedo kata kwa watemo wuoyo gi sirikal mamalo kata sirikand kaunti ma Siaya. Onge ber moro mwaseyudo kaka wan jolupo. Grupo e dho wath ma Usenge ywak kaluwore kod lalo yedhi kod gik luo magichich ni ndhiyo kod obila ma Uganda. Ne korom jo mago thund weche manyien mabende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien gi James Opondo ka noromo kanyo saa 7 mar odiechieng' sani. Adaro mar mondo mi adhi e kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya wan gi Steve Biko oloso gi jog dak e kaunti ma Siaya kotenre kod wuoth motelo ne yiero mar higa mar 2027. Owinja naka giloso. Ginyinga iluonga ni Jacobo Mondi Owuor, jakom ma bunge la wananchi ma Siaya. Ago erokamano ahinya kuom twak ma kawuono mar mondo mi japiny ogol pache e weche mag yiero madhi mbele motel ni kod mibrotelo ni kod okang' miluongo ni IEBC. An kaka jakom gima nyalo wacho jopiny ema dobedo go gneno moro nikech japiny gi mitiyo go marach to japiny gi mibrodwan mondo yier jotelo mabeyo. Koro an kaka pacha nyalo wacho e wach mar kaka IEBC bro tayo yiero kata kaka jotelo ibro yiero, anyalo wacho ni kaluwore kod siasa moseneno gi sechegi nyiso ni jotelo ok bi yier jotelo mabeyo. Gimomiyo ok bi yier jotelo mabeyo, sani waneno ka jatelo ma ji wacho ni ber en jatelo maringo saidi to golo pesa saidi, to japiny nene ka ng'at ma maber ma chal ma neno ni manenga maber, nyiso ni onge policy ma jatelo no bro bedo no wacho ni japiny obom na bedo no bora no sechopo to seng'en ng'ane to ngag pesa mang'eny molojo moko. Onge gimo bro wacho ok bi wene nafas ma wuoyi bodwan mondo dhano pang line, nyiso ni ok obi wacho wach manyalo miyo dongruok ma mari bedie mbele. Ani luonga ni Polo Nyiego Kech, ani jagoro ma Siaya bunge la wananchi. Adon mondo agol pacha matin e weche mar ikruok ma IEBC. Mokwongo andawach ni kapo nono na achiwo max kata percentage to kama wasechope makoro wadong wania mondo mi wadhi e yiero. IEBC oseikre machal nade. An anyalo miyo gi 50%. To amiyo gi 50% to ripo bedni the score mark margi kata the highest
marks moripo beni gin wango at now makoro wadong kode 1 year oripo beni gisechopo at 80% now. Koro tiende no en gitich matek podi ma mondo mi gidwa 30% modong no. The reason momiyo ok ginyal nwango 30% en mokwongo waneno kaka ne giyiero bigigolo timelines moripo bedni campaign chakre. Lakini sani kirango Kenya ka tineno ka already dhano dhiga mbele gi campaigns dhi mbele kendo ineno ka nitie a lot of violence kuonde duto. Gunisms golwenje mopogore opogore, dhano tong're, dhano negre. To anyalo wacho ni ma itimre nikech IBC owe a lot of laps. Gine ma gin kod responsibility fully ma mondo mi guide weche mag elections. To sani ka ne gichiwo timelines ne oripo beni campaign chakre next year. To right now samwa wuoyeni campaign dhi mbele. Manyalo wacho ni gin kod weaknesses nikech nitie chaye moro ma gineno ka josiasa osedonjo kendo osechayo wechegi. Ma kata obedo ni campaign mood pod ok oripo beni sani osechakre. To josiasa dhi mbele ka campaign ginie kanise, ginie rallies, ginie market centers, ginie different counties ka gi campaign. To sama gitimo mano to IBC to wacho ni campaign ok oripo beni osechakre by now. Ma emomiyo wacho ni ka IBC oserem kao the full responsibility maggi ma mondo mi giga kata gita weche mag yiero. Ang'o momiyo IBC ok kawe responsibility mondo make not even kata na mako okawo jomoko kata dek matimo gigi, the leaders matimo gigi ma mondo mi ogol nyinggi e register, ogol nyinggi kabisa completely mondo onyis ni IBC gimin gima gitimo. Mana gima adalo wacho ni areas moko ineno ka public address di round moko ripo bene timre ka IBC timo. Ni ka urombulu kose ka ombulu timi 200 shillings. Ka ombulu kise ka ombulu timi 500 shillings. This is against the constitution of Kenya and it's against the law of Kenya. Okoripo benu ngiso japei no ka ombulu mondo miye 200 shillings. Ngendo obro ka ombulu no timiye 200 shillings ato ka ombulu no dhi okano. Oripo bedi ngise en responsibility mare. En ting mare kendo ratiro mare kaka japiny mondo ka ombulu kendo dhi otim gango exercise go democratic right mare kaka japiny. Ne korongo jong paro mopogore mago mag jodak e county mano ma Siaya. Aneno ka sa bende riyo rekodwa odongi matine dakika 12 mondo atiek twak marwa. East Akintere county ma Kisumo Siaya bende loso to bende paro bende motenre kod degree wach ma bende IBC koro wacho ni ok ochuno ni ng'ato nyaka bed gi degree, bed ni dwaro laro lemo mano mar kom mar jatend piny, obed gavana kata mana mar jaod bura. Giwacho ni mogik intere county mano ma Kisumo. Somo ber nikech somo miyo kata kitimo nonro itomro nonro gi paro maliw nikech tiere waseneno e county makae assembly mokwongo ne wayudo ka nitie jok moko no nyal somo, koro kata gin kamoro ni somna nyara, koro gigo twak nang'o wawach ni nitiere basic education wa encourage ji te mondo dhi e school mondo ji osom nikech somo no miyo mondo ibed gi kiwango moro ma inyalo bedo ni sami go twak ama sami itimo nonro gi paro mopogre. To ok wanyal keto kendo ni wadwa dok chien ni somo ni ogola ni degree no ok dwarre. Ne wadnon ni ka oket ni degree, ang'o miyo jogo nowacho ni oket degree. Tiere gik moko ma kaka research ma ng'ama ntiere kanyo nego bed ni timo. E gini iyudo ni nitie jok moko modhik e od bura to onge kata gima giwacho. Onge kata petition ma ginyalo timo. Onge kata gimoro giminyalo kata giwacho ni koro kawuono adwa kelo kata gimoro machal kama. Obeta nikech ok no bet gi kiwango maber monyalo timo go gimoro. Kuonde te iwacho ga ni ntiere basic skills monego ibedgo. To kwanyal kendo golo ma kendo wadog ma chieng' moro ibo yudo ni kata kok itieko school to ibo wach ni ok ibi yudo gik midwarogo. Ntiere gima irango gi competency midwaro ni mondo ibed gi this knowledge. Koro weji odhi mondo wabed ni gimikelo no nitiere gimomiyo entie. That qualification tie gima nokete. Mondo kik wabed ni wa disregard ni tiere gik miwacho ni kiwango mar somo ma koro iwacho ni kata kichopo kamoro to kiwango mar somo ni no ok bed manyalo konyo ng'ato. Ji odhi osom
nikech kuonde go oyaw mambalariany masani iwacho kata ni sani oyaw ni ji mondo gibed ni ginyalo yudo paro mapogore ginyalo loso gik moko mag Kenya nikech kumidonje no ibo mi mondo itieg wi kabisa. Koro ji odhi osom kik gol qualifications monego ji obedgo nikech wasiyudo ni jok mosibet kanyo ma onge gi gik moko machal kama gibet abeta to chamo pes jopiny nono. Erokamano ahinya gi wachni mogik Easter samoro wachni mogik ne jotelo samoro kotenre kod wuoth motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Wachna mogik ne anyiso jopiny ka ombulo mondo idhi mondo igo kura nikech mano ratichi ma kik ng'ato gol ratiro ni nikech gik ma ineno ka timre alwora mari. Kumidhiye mane giminyalo wacho ni an natimo kama chieng' man kama nikech kucha nomiyo ayudo duol mopogore opogore. To kendo kik wayud ni wayudo ni tungni mang'eny gi ema miyo ji bed gi luor. Adi nyisi ni kitimo kama gik machal kamago luor go onego gol nikech ka jopiny bedo wuok mowacho ni ok waluor to gigi obok wadwa mondo mak jok matimo gigi wabo yudo ka piny lokore. Duond japiny ema bomiyo elections bobet maber. Jopiny ong'is IBC gitim tijgi, ong'is MPs otim tijgi mondo kaka nowach gikal chike mabdhi miyo gik moko dhi malong'o. Kendo mis jotelo kuonde mopogore opogore kuom oganda gikel ni tungni gi ayany makelo ni jopiny luoro ama gikelo ni jopiny ni kendo koro gidwa timo kata gijony kabisa. So wan kaka kuma wantiere ni kaka waloso gi duond mine wacho ni mine mang'eny owuogi nikech mondo yier ng'ama idwaro yier kata biyo wadu nikech ibo yudo ka yiero biyo wadu ni bo konyo timo gik moko mopogore opogore. Nikech sama waneno ni an kaka Easter te mar chuoni to la nikech koro watene mar mine gouro bilo ni mine. Erokamano ahinya en mana geno marwa ni nitiere miyo mambele bukram na chung' ne ko mama malo kik bed mana ni wan wado mana bedo jolup e kinde ma bende itimo kisera mar ombulu. Easter aguni rwani nyakuom de thuolo mar twa kodwa kintiere county mano ma Kisumo kaduogo Nairobi kane ukinde magwa koro amiyo kila ng'ato dakika 1.5 agoro achako di gwech mugik. Sharon abro bedo very brief. Mokwongo e yor mar academic qualification kata education qualification monego bende jotendwa bedo godo. Ng'ato kaka president mane en CEO mar Kenya. Ng'ato kaka governor en CEO mar county. Kidwa yiero mjumbe mondo mi odhi los chike nyaka bede gi some competence monyalo lose chike. Koro gimomiyo IBC ne ok kel chikni ne gi implement court order mane wacho ne the existing act mane nitie discriminate against other people. Wadwaro mondo bed gi holistic mondo wang'ene people in intelligence wawacho ga gidho kizungu ne multifaceted. Opogore nitie ng'ama is gifted in academics, nitie ng'at moro carpentry, nitie ng'at moro kaka Jacob Benojo, nitie ng'at moro is also gifted e yo mopogore ma because of some reasons no koyudo time adhi e school. To kwa wacho ni koro ne kiko education obeda requirement. Wawacho obeda requirement but there should be some consideration. Mondo jogo los chik makare ma holistic. Obedi gi makata cross ong'ene to ng'ani competence mage midwaro. Ka en CEO mar Kenya, wadwaro CEO manigi qualifications mage. Ka en CEO mar county, wadwaro CEO manigi qualification. Ok wanyal wene blanket check. Ok ochuno ng'ato nyaka bed jatelo Sharon. Inyalo bedo jatelo in your own ways. Ka you are a good mobilizer. Ng'ama osekawo MCA monego bende dhi legislature. Obro miyi kamoro ka you are a good mobilizer, you'll mobilize people. Mondo resources go team maber e county. Ok ochuno ng'ato nyaka bed mana a county assembly kata national assembly. Mano is not the only leadership ma wan go kaka jo Kenya. Mar ariyo ka wuoyo e role mar jopiny e wach mar voter bribery. Yini ng'ama chiwo pesa ne japiny mondo dhi ogo kura, influence ng'ani, olu undue influence, mondo mi ng'ani ok inyal make informed choice, but you make that choice based on pesa momiyi. To ng'ama miyi pesa ni otimo offense mana kaka ng'ama receive cha. Koro nyaka ong'e jopiny bende kik idhi nyalo bedo facilitation kaka jasiasa nyalo dhi kamoro na facilitate
kaka jomoko mondo ng'ato wuok kamo mabor inyalo facilitate gimomiyo ne wabiro gi mark mar campaign but nitie pesa monego bed ni tiyo go ok onego bed ni tiyo kode kaka bribe jopiny japiny onego bed ni dhi go kura mondo oyud jatelo madhi loso gik ma gidwaro to kik wati kod pesa mar influence decision ma jo katieko election roadmap osegol wakwayo jopiny ne ati yiero en maru to kendo waketo IBC on notice ne gimoro amora ma gitimo sani going forward it should be transparent mondo o conform gi principles mag election in a free and democratic nation. Erokamano ahinya picha goro. Wakili Odhiambo Jacob. An aparo ni abro yie gi gik ma owadwa Peter wacho in terms of education nitiere levels and obed gima ing'iyo ma is accommodative to everyone and obede bende gima is not discriminatory but bende kik obed gimoro mamiyo ng'ato bedo kamoro ma ok deserve bende bede. Ko magwa conversations mwanyalo bedo go kata sama the conference ma IBC oketo conference no. An gima nyalo kwayo jowa sani oganda wa maneno wa winjo ni the most important thing sama wawen en ni kionge ID to yud thuolo mondo register mar kaw ID. Mae thuolo ma sirikal mamalo omiyo wa ma ID biro even within a week kain ikiwuok kaluo. Koro wakaw thuolo ni mondo wa correct injustices mano osebedo katimre nwa. Then wateme uru mondo wa increase numbers wa adwa kono jowa ni nyocha wabedo piny kaka stakeholders to gi jotelo makaluo mane wa map our four Nyanza counties no waneno ni wan gi ability mar register 2.1 million votes. Manyiso ni numbers tayari numbers ma jorabuono osebedo ka wachonwa ni gin goni ka wanyalo map out ma yud this 2.1 million votes to wadhi bedo gi around 4 million votes for Nyanza counties. Nyiso ni wadhi bedo gi numbers manyalo konyo wa again e sirikal mabiro ma 2027. Omiyo jowa wakauru thuolo ni okochuno ni nyaka warit mass voter registration. Ang'eyo ni jowa wayoga last minute rush but okochuno ni nyaka warit mass voter registration. Sani continuous voter registration dhi mbele e IBC constituency offices. Wakauru thuolo no mondo wakaw ombulu. Erokamano ahinya. Sorry Jill, mokwongo agone erokamano kuom thuolo mar loso gi jopiny. Aneno ka watimo maber kendo ang'eni en gima kwatimo kama to wanyadhi go maber. An gi weche ariyo kende. Mokwongo en ni system wa mar governance ni sani koro osebedo consolidated. Research moro amora nyiso ni piny mosebedo gi elections adek gi kendo transition mo hand over power didek after the passage of their constitution koro gin consolidated ma ok onego bed ni gibedo gi ng'ikruok matindo tindogi. Omiyo an gadieri ni kawatimo kama wanyalo bedo gi election madwarore maber kendo motegno. Mogik manyalo kwayo godo jotendwa ma luo Nyanza ma an agombo ni mondo iluongi ka kendo ginyisi maler gimomiyo jopinje mamoko gi ochayowa jail en ni ok wawuog oko mondo wago kura kata wakaw mana ombulu nade to ok wawuog oko. Gimineno ka jogi iyudo ka ng'ato wacho ni jok mineno ikawo to bende okuog oko gin isebedo kiwi. Paro makamano en nikech ang'o mana kwatieko. Paro makamano en ni onego wang'e ni to wan siasa mane mwago dala to yiero watimo nang'o mar party primaries ni koridore kodhi malo. Bende wan gi mobilization strategies ma wan kumwaketo mabiro golo ji mondo karomgi. Be waketo mirima kuom ji mondo wuogi kaka nyocha neno ji wuoro karaucha mondo ogore gi wasigu nikech wasigu gi wagore mana kodgi chieng' ombulu. Kok wawuok oko gi tonge gi rungu chieng' ombulu to kata wago koko mana manade kaka neno jotelo moko go koko kaluo Nyanza ka to pod idhi mana chawa. Get very strong mobilization structures manyalo keto our voter turnout mondo bedi 99% or else for erokamano ahinya. En mana geno marwa ni gibiro bedo ka giwuotho. Iwacho ni ting' en mar ng'ato ka ng'ato, ibed jatelo, ibed ni intiere ground kanya. Agone erokamano Nyabon Jacob Peter kanyakla kod Easter kintiere county mano ma Kisumu kod mido thuolo mano mar twag gi jopiny. Ng'eni ma ben civic education ma we don't take it for granted. Kwa luongo kinde ka kinde ubiro kaka jolonya to twag gi jopiny. Aparo ni en gima kare. Nyakoromga jwang' dakika 8 kapok oromo saa 7 mar odiechieng'.
yieno mar mondo mwamake gi kanyo kiny bende odiochieng' orituru masane ibed kod odiochieng' makare sani iwacho ni en countdown 350 kapok odhi yiero maduong' mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw, ibed kod odiochieng' makare.